Kawa kanyo ni duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC oyango ni gisejuko kendo choko mwandu mane oyaki kod jo mibadhi maromo siling bilion 5 kane gichwalo mwandu go ne sirkal e kar jot mar jatend piny Kenya Nairobi kaendi. Jatatije ka EACC Twali Barak olero ni thoth mwandu go gin lope monywando mag doho, migawo mar obila kod bad migawo mar nono yedhe miluongo ni Kemri e kind mamoko bende. Jatend piny William Ruto ochiko od bura mondo kasre kod chik madhi chiwo kum mager ne jo mibadhi. Jafumbo mar Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. E kinde nyasi mane obagi ka jot ma jatend piny boma Nairobi, nyasi mane oweyo ka dho oganda omoko ka EACC yango kit wang' teko ma jo mibadhi yako godo mwandu mag sirkal ma onge dimo wang'. Belonging to the Kenya Police. Ka giriedo kit mwandu mosechoki kuom jo mibadhi kendo duogo ne sirkal, jatatije mar EACC Twali Barak oyango ni mwandu ma EACC olodho kuom achudhego mane oluchore kod mwandu sirkal nyalo romo shillings bilion 5. Your Excellency, today we are here. We are gathered to witness the handing over of about 35 titles, measuring approximately 18.71 acres with a total value of about 5 billion shillings. Mwandu ma EACC olodho kuom achudhego oting'o lowo mar municipal ma Kisumu maromo eka 2 ma en shillings bilion 1.4. Lowo ma bende do ma Kisumu obetie. Adek mamoko mojuki boma ma Eldoret oting'o lowo mar eka 3 maromo shillings bilion 1.2. Lowo mar sekta mar obila ka municipal ma Eldoret bende ne oduogne eka 1 mar osiptal mar kaunti ma Uasin Gishu maromo milion 7 e wang'e. Item number 1 is property in Kisumu municipality measuring about 2 acres, which is about 1.8 acres, belonging to the judiciary. You can imagine grabbers went to the judiciary to steal their land, which is worth 1.4 billion shillings. Second one, Your Excellency, are 3 properties in Eldoret town measuring 3.25 acres with approximate value of 1.2 billion, which are in favor of the Cabinet Secretary, National Treasury, as a trustee of the National Police Service. Achudhogo bende oyudh kuom gilo machielo Kilimani ma en nus mar eka maromo shillings milion 7 ka e kaunti ma Kisii plode 13 maromo shillings milion 300 duto ojuki kendo oduoki ne tend kaunti ma Kisii. We have 13 amalgamated plots within Kisii municipality valued at 300 million, which belongs to the State Department of Housing. Magitimore ka jatend piny William Ruto koro kone od bura mondo kasre kod loso chike motegno machiwo kum makwiny ne jomi biro yudi kod mibadhi. E paro mar chik manie nyim od bura mar Senate to kod od bura mamalo dwaro ni jatij sirkal ok owinjore odonjre kod timo ala kod piny owacho manyalo duodo sirkal kata pisas mag piny owacho. The proposal to the Evidence Act and the Criminal Procedure Code, along with other relevant legislative updates to statutes concerning corruption. These amendments will expedite the investigation and prosecution of corruption and economic crimes, ensuring that such cases are concluded within 6 months. Chikno koketie tim, to lwenj kedo kod mibadhi biro ngirore makare, mana kaka otiel kod jakom mar EACC Dr. David Oginde. Our legal framework needs to be streamlined for efficiency and effectiveness. Corruption is a serious threat to our nation. It undermines service delivery, weakens public policy, compromises the public interest, and erodes our institutions, depriving the government of capacity to secure the country and deliver development. Kata kamano, EACC okichore gi chien ne lwenj kedo kod mibadhi, oget governors to kod jodito mag sirkal. People have viewed EACC as anti-governors, that we are just after hunting governors. We are not hunting governors, we work with governors. Enforcing zero tolerance to corruption is essential for the attainment of all these goals. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Bas wadhi yue moro machuok kudu weche manyien kikidhi mabor ahinya. Ramogi TV ler